Njiko tende kod myths and misconceptions jomoko wacho ni nitiere higa ma samoro nyathi ok chopi. Diwach nang'? An gima wacho ga ni ka ng'ato penja penjo makamano ta penje ni ng'among'e ga tho mar ng'ato. Nyasaye mong'eyo. To e clinic mara mana ran sani anatiyo gi kambi miluongo ni German Doctors. Wantiere gi jotuo 1276. Mano nonro mane watimo last December. Masani pok watimo moro matin ni onyalo bedo na oingo mokalo kanyo. Jatuo na maduong' mogik mantiere clinic na en 56. Koro matiende ni onge specific date ama time. Miyo koso ng'awuoro. En ng'ama miyo. To Eunice kai bende uneno en gi 44 years. Nikichocho ni tuo kama daktari nikech magi akene en achiel kuom myths and misconceptions mantiere. Iwacho ni samoro nyithindo manyiri dak kod aming'a kaluwore ni gidhi e dwe. Ng'eni mago bed gin mana myths to chuo samoro otieko piyo kaluwore ni gino gidhi e dwe mano monthly periods. Nikech time abo wacho niya tuo maringa ni it doesn't matter ni in ng'ama miyo kata in ng'ama dichuo. Gima nitiere en ni yud thieth makare. To luri gi chike ma daktari ong'isi. Iwinjo gik ma Eunice opuonjo ni ma kikitim modh pi mang'eny kikituga ahinya, muony yadhi, stress werigo. Then an gima wacho ga ni clinic en a must. Mamano to kata Peter watiyo godo ng'eyo ager ga kabisa kochopo kuom ka clinic. Adwaro ni iluri gi clinic kata sama ne wagomba ka gi Eunice ka yanyise ni ng'en clinic to nyakibi. Koro matiende ni mago gik makitimo miluri go. To nyathini dak. Clinic emung'iyo kaka chal mar nyathini tiere. Yes, wadwa ni gibiro bang' ndalo ka ndalo to wacheko gi winjo complications moko ma wawacho ka. Mondo mi wa avoid complications gi. Nitiere moko mi bobiro mayot minyalo neno in gi wang'i kaka ng'ama bedo katayo jatuoni. To nitiere moko mokibi neno ma ane daktari nyaka bi maneni. Erokamano ahinya. Eunice akene dhi clinic, how often do you go to the clinic?